Machiegni kero nyakwarom Gajwang' wadonjo e kidieny mar ariyo mar chenro mar rameny piny asingo ni twak gi jalony wechego mag tayo jotije kata HR jogo mang'i iluongo ni maslahi mar jotije. Antie ka gi Tom Arodi bende en wendo odhiyo ma kawuono e chenro ni mar rameny piny wadwa ng'eyo ni to bedo nade kinde ma bende koro isebedo ni ok itim gino ma isebedo kitimo. Mabire kinda bende koro nyakwarom Gajwang' in kod ng'eyo kotenre kod kit telo manyien manodonje piny mar Amerika. Telo manyien no ng'ado moko kuom omenda mosebedo kachopo e pinje iluongo ni third world countries kata mana moko mabende ntiere kod nyalo to gisebedo ka gisiro miyo kony ma kama koro ok chopi. Nyiso ni ntiere kwan oganda masani koro dhi bedo ni ok dhi tich kata wito tije ma gisebedo ka gitimo. Miyo ma en twak ma bende bire wang' saa mowinjore mar ng'iyo ni to koponi ichung' kendo koro kiti kaka ni tiyo pile nyakwarom Gajwang' bedo nade. Wagoye kodi mbaka wantiere layo marote machoka achari 3-600 inyalo oro penjo mari kae to Tom ntiere kae ang' nodwoko achiel kachiel. Ami thuolo mar moso odhiyo ma kawuono e chenro ni mar rameny piny. Tom oimore? Oimore ahinya. Machiegni ahinya moso nyakwarom Gajwang'. Erokamano. Amoso duto noimre nyikwa Ajwang'. Nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano. Machiegni ahinya Ramogi TV. Wito tich en gima samoro en gima ok igen. Thoth gibiro apoya. Kane ntiere ranyisi machiwo ntiere jok mane ok ni kod geno ni gik matimore go nyalo timore. Ere kaka kama ng'ato tiye winjo los pache kotenre gi ponono ni tich ma kamano obwodhore lwete kata tijne mokethre kata kambi molor. Ere paro monjo bed ni jatich bedo godo e kinde ma intiere tich? Erokamano Lydia. Lalo tich kelo ga buok mokwongo. Onyami wasi. Onyalo mi pare kata ni ok ng'at ma ber. To dagomb wacho ni ber ka poni kata ng'ato tiyo to tich dhi ka gima lal. To kata kibuok to ok ibuok aming'a. Ibuok tichako paro ni tang'o kendo manyalo time pinyni. Ochalo liel. Ok inyal ywago ng'ato higa achiel mangima kata higni 10. Nyaka ibed ni ing'e ni ng'atno ema koro onge anto antie. Koro aparo ni ber ka joma samoro kihondgo kaila gi oyudo ok luor kong'e ni mano to osetimore. Kosetimore to koro wachomo kure. Koro onego bed ni wabedo gi geno ni kata korach kawuono to kiny nyalo berie. Apani geno no mokwongo onego bed ni e gima hinyo tayo ng'ato molo seche ma dipoka koso tich ochome. Erokamano ahinya Tom. Bende samoro yudo ka ntiere ikruok ma ibedo kaka dhano. Samoro bende dhi bedo ni ma ok yot ahinya. Ntiere kinde miwito tich kae to ntiere kinde migeno mondo mi iyudie kumoro kendo bang' man. Ang'o monjo bed ni timo luongo ni immediately seche ma iwito tijni mar iko pachi ne tich machielo? Mokwongo kiwito tich to yie ni tich no onge. Acceptance. Gima samoro hinyo thothwa en ni tich onge, orumo, to pod ichalo ng'ama pod niga gi tich. Manyiso ni kaponi ni ng'ama nodak ga ot michulo $10,000 kitiyo, pod idhi idakie ot $10,000 tionge tich. Ber ka ng'ato kuongo yie ni ma osetimre na. To kosetimre, to ang'o kendo monego bed natimo. Machielo onego bed ni iwacho ni jowadu samoro jodalau family mari machiegni gosiepeni ni koro aonge tich. Nikech samoro gik mosebedo ka chando ji ng'enyne en ni koso tich ni ipande kuomi mondo mi ji kik ng'e, kik giwach weche moko ma kik gigo siboi kuomi. Mano to chuno. But mano miyo samoro ji luor wacho ne jowadgi ni anto nyocho rumona. Samoro ni chwanyo ng'ato to nobolo ni wach koro luor wacho ni ayanga ni koro gini orumo mondo joge bro nyieri. Koro nyaka ibed ni inyalo wacho ne ji ni anto kuma nyocha yude mogo ni koro rumo. Mano be miyo konyo bedo ni jogi koro ok bed gi gena ahinya. Kaponi mama nyocha miyo inyiewo ne chak, indiko ne chak kata jakwath. To ong'eyo ni nyathina ni to koro tinde onge tich. Omanyo nyathine moro mondo odhi omany okony omak kuma nyocha makono. Kata kamano onyalo weyo madho chak or onyalo weyo jakwath. Mar adek ber ka iikri ne wuoth machielo.
tiende ni kapo ni in gi CV ni moro ti ike mondo mi obed ni en gima inyalo or piyo ka ng'ato gocho ni oro kata oro ni WhatsApp message moro ni ero miya CV ni moro mondo ang'iya ne tich moro kae to okode bedi sano okode kiwacho gani CV na koro akia nen version mane osebudho onego bedi magi gik michako timo piyo machielo onego bed ni iloko kit ngima midak kaka kuongo wachacha kit ngima midak no kiloke to miyo bedo ni koso tich ni obedo ni mayot kar dak iloko kit ngima mibedo ni timoga idwoko piny matin mondo opimre gi kama kori chopeno machielo koso tich nyalo miye buok moro mipar ni in ng'at ma orema kabisa ni awach ni nigi incompetent gi kizungu but ingeni tich nyarumo ne kata ng'ama ber mogik e tich koro samoro ng'ato bete ot oparo ni koro ang'o madina time mopogre mondo mi kik na cost tich oken sano tijno oseng'adre we ywago kanyo par ni koro kuma nitie ni anyalo time ang'o koro mane gimi chak pango ni to anyalo luokra nade mondo adog e chiro kapo ni atiyo gi dhok makamano madipone e siro wach mar ng'ato bedo gi kamoro manyalo yude yuto machielo kopogre gi kare mar tich kinde motiyo mondo mi oduoke chien teko mar mbi magini goyi godo kisa moro ka nitie kuma pod inyalo kete lweti tiwinjo ka pod nitie ngoro mijingo kamano adier seche ma watiyo ni inyalo bedo ni go handi moro minyalo bedo ni yawo samoro binya kata bedo ni puro an ajapuro sunflower koro samoro ipuro iyude yuto ni moro matin koro seche ma yuto mar tich dok piny chande to koro imedo chuori kuma nyochi yute matin ni adiera ni samoro gimibe yude ohala ni ok bi romo gi gima ni yude tich kalure gi tich mane tiyo but nyaki ibende ingeni ka emichieme to ka be emidwa ni igerie koro miyo onego bed ni kin gi gimoro minya timo titime sechego mondo miyo niseikrine mondo miyo onego bed ni koro chako chuo pachi kuro timedo gero gima nyoche ketrie kamano samoro joma nie tije be jo wach ga ni jite ok lwetgi ber gi ohala nyalo nyiso gi ang'o aparo ni luoro muno atemo gik mang'eny nikech ng'eny ne gigi kipenjo kata ng'at mawacho kamano kipenje ni ang'o miyo iparo ni lwet ng'ato ok ber go ohala to bo pimo ni mbaka ng'at machielo ok obi pimo ni mbaka ne to samoro ng'at mawacho ni nomiyo ni ohala ok ber e lwete to nochamo capital or samoro en ng'ama ok nomiyo luor ni mae gima ma ohala ma pesa midhi wer godo ok opogo kamano or donje gope modhi opodhe koro bedo ni ok wanon ga ni to ang'o ma otimre momiyo ng'ani koro neno matek ni miyo samoro wating'o mbekni sigana mamonowa donje gik manyalo konyo kaka ohala an aparo ni wuodh ng'ato ok onego bed ni ipimo gi wuodhi bedo na uso omena to otamre ok onyiso ni ok inya uso rabolo koro wabed joma oyawo wang'i ni gik moko nyalo timre mopogre kata kapo ni okethre kuom ng'at mang'eyo nitie jogo ma bende ndiko ji tije kata employers thothne yudo ka nitiere andika mo igeti itoro chiuga kato gindiko piny kacha ni pono ne dwaro hocho to ginya chwalo nigo iparo nade seche mo tich opusore lweti ben nitiere chir mar dok ir ng'ama iparo ni oriembi cha mondo mi hocho biparo ni ji duoga ng'eni ne apisi ma bende ochung' ne jotije biparo no ganda thoro duogo mondo mi ng'ama oriembe tich ne mondo mi koro chako oe kendo koso giwuok ka gen gi ich wang' hocho onego bed ni timo ne jatich kapok oa kaber kapo ni ng'at ma king'eyo kaka koro tich thoro lal ne ji aming'ani tinde ni king'eyo ni Lydia ni tije dhi rumo dwe mar 10 to chak pange mitimne hocho no mi ike ne gima biro neni mane kako onego bed ni time nikech bang'e ka ng'ato osea ng'enyne ok en jatiji manyiso ni gima riwi kode bedo matin to mirima nitiega aseneno kuonde ndalo masetiyega
koso tich kelo ga mirima ji gombo kata goyi ng'ato nyako to dhi manyo supervisor mane nodwa kata nogo to miyo hocho ni ber seche mitimo hocho ni ka ji poko ha tino ka kido kaelano mirima kaelano temo dok piny anda da jiw joma poni dibed ni weyo golo ji e tich mondo otim hocho ni gipuonje duto te nyaka mar rito pesa mar timo hala mago duto onego bed ni timo ka jatich pok owuok kaber samoro ing'eni jatich be tich nyaruma poya inyalo nyisi kawuono ni wanya wuok e studio ka tinyisa ni tiji orumo mago be nyalo timre lakini ber ka hocho timre ka ng'ato pok oa e tich. Hocho mopim ni biwaoi waneno ka tijni birumo kato nitie hocho moluonge ji te ma ng'ato kia ni ng'ama igeto ka ere buwinjo be ni jandik ji e tich ka jandik ji e tich onego bed ni chiwo hocho ariyogo hocho mar galamoro mar jotich duto mano to ni kare tichiwo thuolo ne jotiji ni jokama koro eri jogi osewuoyo kodwa ka joramogi osewuoyo kodwa ka e wach kaka tich nyalo bedo ni koso tich nyalo njaowa to ka wadhi mbele to joma dwaro hocho makende modimbore to wayawo negi wakwayogi ni mondo gibed ni ginyalo wuoyo gi joma kama imiyogi channel ma ginyalo dhiye mano gin ema giyiero nitie nyaka kambe moko matinde chiwo hocho mopogre o kata ni ka tich rumo nitie kata hotline minyalo miyu namba simu minyalo goyo nitie nyaka kuonde minyalo dhiye mago tiketo e hocho mar jotich kata ok ni tich orumo sa asaya e gik matimre ngimawa kaka dhano inyalo dhi e hocho sa asaya ok mana sach rumo tichni koro mane kaka dagomb ni tim hocho mar jotich. Seche ma tich rumo bende winjo kituo matin familia monjo be ni kontie jok ma samoro use gwaroru kacha to rito mana seche ma bende ko idwa lutre bugo mondo mi omed sikin bende ere kaka familia kata jok modak gi jowetegi owinjo bed ni rwako ng'ama tich opusore lwetene kich adieri samoro chon kanen maber to nitie kaka nodhi kodu maber to koro bedo matek tiyudo kama be chako duogo kendo kelo gwandruok kata miere ko nene ka gima onge gima okonyo gigo ere ikruok monjo bed ni familia ma ji odak godo keto mano ne girwako dongo ne gi integrate gikawe gikete kacha mondo en bende pod owinji ka entiere kod pod en dhano kata be ni pod onge tich piny en mana piny kawuono anya bedo babwa ne wacho ga ni kawuono need tung kiny need diere ng'ama nido tung ni koyo jachamoga ng'ama nido diere ni uninde diere kuma ji ng'enye tiwinjo liet mopogore ng'ama nido tung nyakwa bed kaka familia kaka anyuola mar joma tiyo kata ka podi ng'ato ok tim kar mwadwaro kar mwagombo to nitie mana gik motimo kata otimo ne mana family mare gi minegi nitie mana kumo mako to ng'enyne samoro waparo ni koko tero nyathi ng'ane sikul koko nyiewo ne ng'ane wuoche to ok en ng'ama tije neno koro siboyi gi riti godo mondo miyo nyieri godo kapo ni tije orumo to anyuola na nyiera jodala ok dwar waka nikech kora chalo ng'at manigi tuo moro to mano medo sika nikech koso tich bro njao kata kaka wi nyalo paro to anyuola kae kuma ji dhi to gudrega tiyude teko mar jiwo nyawadu kanye mane kumwa dhi mogik ichako go siepeni gi bolal kilus tich to siepeni gi doga piny koro kone beno wadok dala to one beno wayudo mayot kuom jowa mondo sirwa matin mwanyalo yudono mwanyalo timono inyalo kata kawa ipuonja ni amali timoga kama kapo ni idoyoga kata keyo ang'wen in idoyo ang'wen tan kora do nus keyo we adhi kodi wacho ni bwana ing'eni lweti yom ije office makama ka ng'atni ng'ama tiji orumoni titemo siemo ne gik minyalo time dala maonge achaye wabende seche matich orumonwa wawe bedo ni koro wayiero ni an ing'ena ofisa maduong' suda ni ok nyadhi bet godo wakane sudegi matin wadhi watime achiel ariyo mwanyatimo ema omiyo jogi be ok luor wachonwa ok luor luongwa ni bwana wadhi wakunye gima kama
mondo wayude gima matin. Anyuola onego bed ni siro ng'ata ng'ata ma tich orumone kata mangima olokre ne. Mana ka wacho mokwongo piny amana piny. Mano timre samoro kinyo chiew no bed dhano. To kata kamano seche ma ji ogoni siboigo kata ji nyeri or ji owei. Mago puonj mwa yudo kaka dhano. Aparo ni chulo kuor e marachie moloyo. Puonjruok ema duong'. Onego bed ni an kaka ng'ama tije orumono, onego bed ni ayudo puonj ni dhano chalo nade, anyuola chalo nade, moloyo chulo kuor. Bro konyo moloyo, lakini berne mang'eny moloyo, maber moloyo onego bed ni wasiro jomoko moloyo ndalo ma tich orumono kata ngima gi lokre moko bedo kaka ne gombo. Poro ni ng'ato dak e pinje ma oko to gima chal kamano timore ne. Odwa duogo dala kendo odwa duogo e pacho ka ochak manyien. Bedo nade kae? Aparo ni ng'ama tich orumone oko donjo ne dala tekie moloyo kata man dala kane. Mokwongo nikech ji ng'iyo gima opogre. Ng'ama tiyo oko ji ng'iyo ni en ng'ama opogre apoga kabisa, en gi ngas mamalo kabisa. Taparo ni gik ma kwongo wacho mokwongo ka pod onego bed ni ng'ato timo kata kia oko. Yie ni tijno rumo, we ji ong'e ni koro kiti. Ai kor chak adjust ni to ang'o manyalo loko. Makri gi wedeni, gosiepeni, mondo kwaki ibed kodgi machiegni, gi siri. Many puonj mar gik minyalo timo. Obed ohala, obed pur, obed gimoro investments, gik moko mang'eny minyalo timo. Tinde piny nigi information kuonde mang'eny. Ibodo ka networks magi kaka ng'ama ne tiyo oko. Nitie ng'ato ma nigi puonj ne gima ong'eyo moloyo kaka iparo no. Nitie ng'at matiyo insurance, nitie ng'at matiyo ginene skul moro, nitie ng'at matiyo e sirikal, nitie ng'at matiyo NGO, nitie ng'ama uso, nitie ng'ama wero. Jogi inyalo penjo pachgi. Ibedo gi hocho mar ni horruok, mar ni gigi bro kawo muda mondo ayier gimoro achiel atim or ariyo atim. Lakini kidhi piyo ahinya tibono ka samoro ibo timo mistakes moko makoro siboi obari ndasi. Tira jomoko mawacho ni kiseng'iyo e tije mitimo oko to bedo matek duogo pacho. Ng'ama wito tich e piny moro achiel oko kucho, owinjo many piny machielo koso duog dala. Ere mayot kendo ere ma ng'ato nyalo donjere maber ahinya. Channo ka jomoko wacho ga ni kisechako tiyo oko tek ahinya mondo mi chak wuothi duogi, iyudo ka gimanyo visa gi dhi e pinje mamoko kendo. Ng'eny tije mitiyo oko ibono ka samoro kitiyo e piny machielo to ng'ama omiyi tich ni mano okeli kuro te mano omiyi nyaka otese momiyi tiyo kae. Ng'eny tich korumo loka kuma nitiye e piny machielo, ng'eny ne to nyaka ni kuongi duoge thuru mokwongo. An aneno ni ng'ato onego bed ni odhi kuma thuolo nitiere. Lakini ber kiduoge iome kata fua thuru. Onge rachne. Tich orumo ni Sudan, orumo ni Nigeria, orumo ni Kuwait, kuma piny moro amora. Nikech ing'eni seche mionge tich ni, ing'eni seche ma pod iling' e piny cha, ng'eny ni bobedo ni itimo gik manyochi timo cha. Idake ngima manyochi dake cha. Iriembo gari manyochi riembo cha kapo ni jariembo. Gari dake ot midake, nyithindi some skul misome cha. Samoro kiduogo thuru kae, tinwang'o ka mahitaji magi gi pesa mitiyo godo koro odoke piny. Koro samoro iome ga fua. Seche ma kapo ni oyawre ni oko, to be koro inano neno ni koro joka mama weura adoge matin, agoye dweche 2-3 moko, kore kubu duogi. To ka koro iling' gi jogi ni koro idwa ting'o gi, idwa dhi e piny moro tikia kaka piny chalo. Tinwang'o ka samoro omi stress gi pressure moko mang'eny ma ok bi konyi e seche ma kamano. Ntiere jomoko ma bende yudo ka otiyo to ogo kwano mar wuok e tich chon. Samoro bende kwepe bedo tago maliet mar bedo ni kori riembi cha, kori chon. Bende ntiere un kaka jok ma bende lonye wechego mag tayo jogo bende gin jotije. Bende ntiere kama unyise ji ni to kaber ahinya to ji ti nyaka ka. Kosi ti atiya, tek ni tich nitiere kendo kambi bende yie idhi adhiya mbele. Wan e migepe mwatiyegi to ok wakwer ga ng'ato ni koro ae. Ng'enyne sirikal imibo yudo ka negi kama ikwerie ni koro kigika to koro ichal ng'ama koro nego wuoge odhi retire mondo rwake joma chielo.
to kuonde moko timo ka samoro kata retirement age gi onge itiya makoro mobari ndasi or ka koro keti kanyo be koro pesa ng'eny moloyo gamo joma tindo mondo miyo odonj kari. Anaparo ni ng'ato ka ng'ato onego bed ni pango ngimane kaka odwa ni mondo chal ndalo mabiro, nikech ok ibedo ng'ama tin higni te, ok ibedo ja higni 20, ok ibedo ja higni 30, ja higni 40 pile. Onego bed ni ing'e ni to e kuma chiewo ka dhi gokinyi ni ang'o madwa ni mondo ayudie, to ang'o madwa ni mondo joga oyudie kapo ni ng'ama nigi familia. Tichako pango mana kana wacho chani piny masani kuonde minyalo yude puonj ma gik minyalo timo tinde ng'eny, gik ma joma nyalo siemo ni yo monego bed ni luwo tinde ng'eny. Jo pension plan gi, jo investment platforms gi, jogi ng'eny turi. Imanya gima ni kare tichako ikri ne chon kapo ni idwa ni mondo iwuog chon to iwuok gi buok matin moloyo ng'at ma opoyo. Kech samoro ji nyalo ga ikre, nyalo gona ka ng'ato ikre ni an koro adwa wuok, oting'o pesa mang'eny malich. Kowuok ni to dhi oyawo gima noneno ka ng'ato. Koro kar mondo dhi ogedi, oyawo hardware, kar mondo dhi olosi yie, odhi onyiewo matatu. Kech gik ma puonj koro ng'eny, gik moko koro rure ne. Ber ka ng'ato ikre chon mondo mi gik elago koro kubuogi. Kata kapo ni ting'o pesa, samoro ng'ato nyalo biro to miyi paro moro malal kod gik miparogo. Ibedo motegno king'e ni 1, 2, 3 gima gombo na tim ka wuok to mana kuma na giki. Samoro ng'ato penjore ni to en no timo ikruok ma obedo kod omenda mare mar bedo ni owuok kata ka tich rumo ni. Ere kama oyudo puonj makare kaka onya tiyo go omenda gi? An gima aseneno kwa timo kuonde ma atiyegi, nitie gik ma iluongo ni financial literacy, puonj mar tiyo go omenda. An aneno ni aseneno ka gigo miyowa puonj mang'eny kaka joma tiyo, kata kaka joma tijegi nyarumo, kata joma tijegi orumo, kaka inyalo bedo ni timo gi gima inyalo timo gi pesa ni mondo pesa ni botinie kata matin, mondo bokelnie kata ohala. Ibonong' ka kembe matimo tije mag kano pesa kata ne ndalo mabiro gi, ng'eny gi nigi puonj mar kaka onego bed ni pesa no nya tiyoni. Kaber to dagomb ni ji ma gombo ni mondo owuogi kata man gi nyomenda gi mathin gichike itgi kuom jogi. Ng'eny jogi nitie kata joma personal, nyalo mi personal advice mobira mobed kodi mowuok kodi. Ema ni samoro jo insurance ji samoro ginyalo ga barindasi nikech gimien, awach kamano. To mien gi ni nyalo miyo ipad ni jogi ok adwa neno, lakini samoro kichika iti seche 2 kata mana saa 1 tibono ka ng'ani nigi puonj moro ma kiduogo iluwo to oresi. Nikech ng'eny to gi ng'eny, koro gibo barindasi gi ng'eny ang'enya kabisa, lakini chike iti kuom achiel moro tibono ko osiemo ni kama besa moro ber kidhi. Tom, nitiere barua moro mithoro ndikga ka ng'ato ya tich kumoro manyalo konye dhi mbele gi tich kumoro. Ere kaka ng'ato winjo bed ni neno ni ere ber bedo kod barua makare ma bende nyalo chwali kumoro? Ng'eni nitie samoro iwuok makata ng'iyo kedwa ng'iyo, kendo yudo ka thoth oganda kuma owuoke no ok onyado ka nitiere bende jomoko mawuok maber makata nang'o to chak iluonge kendo mochako duogi. Ere kaka ng'ato winjo bed ni wuok e tich? Kuonde mitiyegi inyalo ok ochuno ni nyaka iwuog e yo maber. Seche moko inyalo wuok e yo ma ikoso, inyalo koso, inyalo kalo chik matayo tich mami chod tijni chon moloyo. Samoro be inyalo wuok nikech yudo kamoro mondo idhiye. To gima asika nyiso ga ji ni an asetiyo kuonde mang'eny, an asetiyo kuonde mo aparo ni asetiyo tije mokalo 10 e higni mang'eny koro moromo. To kuondego duto ok aluor dokie, ok aluor dhi, nikech ne wuonwa puonja ni bwana, kidhi kamoro kitiye to tim gi tiya tiji, kik iti jatich wadu. Nikech kaka an HR, kik iti jatich wadu, ti tiji.
kik iti jawadu. Nikech an HR ji okawoga ni joma richo koro kabisa. nitie joma tiyo tijgi to nitie joma tiyo jowadgi. Joma tiyo jowadgi. Ti tiji kik iti nyawadu. Koro seche mitiyo tijni non ka kata kapo norumo to ok iluor mar dok kendo ok iluor mar wuok e yo kata kiyudo kamoro to ok iluor wacho ni an koro awuok ka adhi e TV nikech kata kipando dong wadhi nenie TV ki to jomoko dwaga ni opand ni koro ing'e ni an ubo nena mana next year kubong'e kuma dhi ng'ama dolawre kodi ng'eny ne onge ga inyalo kwayo ine miluor gik moko kibaji moko machadi manono ng'eny ne ber kata kipenjo nyawadu jatendi mondo diknie barua moro mondo iting mano be ni kare kata kamano tinde wane mwabo penjo seche modo ndiki ticha to wabo ndiko ne jatendi ng'ama nitiyo godo cha koro tinde kata barua no ionge go katin godo to ng'eny ne to wabro nyalo amua choma yes wabro penjo koro kiyudo jatel ma kite rach to obo ling ng'eny gi ma ok dwa wacho weche maricho kuom ibro ling koro ng'eni ng'ano ochung'e kindi gi tich machielo koro urmu kwanyo ni nitie gimoro koro wachich ni to koro kendo wach Lydia ni to oda bodherruok lakini samoro ka ndiko ne ji 5 to ji 4 odwoko to in mari ni ok odwoko koro atiyo gi wiya ni ng'ani to samoro nigi wachne or samoro ji 4 giwacho gik mabeyo to ng'ata achiel ni keta gik maricho richo mano bo wang'eyo ni magi to nigi wechegi koro samoro wang'iyo to on average ang'o mihenyo wach kuom ng'atni koro ber kapo ni wawuok kama watiye gi chuny maler kendo kwatiyo gi jowadwa maler kata kapo ni tich orumo to ich nyalo wang' inya kata gombo pado ng'ato mano to in dhano lakini kik itim gik ma chunyi ne dwarogo nikech gibro ketho ndachi aming'a gik moko elago kitimo to ok inyal duogo kende yor yudo tich mayot gik ma tinde bende hinyo meny kuonde mag tich gi nitie weche mag integrity kani integrity akeli bo nango tinde gi ratiro nitie weche moko mag ibononi tinde kapo ni itimo gik moko mag bullying gi harassment kata e office committee mago te tinde inono ibong'e ni to ndalo mane ndiko nitiyo Royal Media ni tarige gi gin adier to ne timo tije miwacho gi adier tinde nitie kembe matimo gigo to nyisowa koro kata kapo ni ngi barua to gik moko tindike CV moko adiera to inon ka gigo chako moni bedo ng'ama ikawo kaka ng'ama ratiro e yor menyo e yo machielo to na jogo madier mana mar kawo hali retirement to do mana wuok kende en owuon demigi wach mane dhano ka dhano ng'eyo kuma teko mare mar tich nyalo gikie ng'at maparo ni koro osetimo moromo e andika ni to oseikre ne oko kucha moromo samoro ok en ni iting'o omenda ruok samoro en mani koro pachi oseketie gima koro nyalo miyi kwe ing'eni mondo gokinyi wabiro ma Nairobi ni nyalo be bari ndasi koro samoro kidoka koro tidwa ni monde tidhi e puoth je tok dalani kapo ni magi gik ma koro neno ka berni to oriromo to ikrine mos to kochopo chieng' ma koro idwa ni wuogi to ok ni wuok nikech idwaro pesa maromo gi ng'ama chielo but onego bed ni wuok kiseikrine ineno kiromo gi gima idwa ni dhi tim chande ok da kwer ng'ato ni kik dhi early retirement ok da jiw ng'ato ni kik dhi early retirement en owuon emononre owuon to ikre to neno gima oromo kode sechego waduke chien matini ni wacho wach moro kanyo ma ongirore ni tije wadu kaeto ntiere bi iwacho wach mar rukuji katich kata bullying and harassment woe kanyo matin ere gima tiyo gi ji kama kata tiyo ji ere kako donjore gi tij ng'ato ma samoro gol kata chuny ng'ato e tije motimo mapile wachno baba ema nonyisa kana achako bedo HR koro higni mang'eny kadwa wacho e TV ne onyisa ni noluongo ni jo personnel gi joma richo kabisa gi joma giparo ni gi Nyasaye ginyalo roko tiji ginyalo ketho ni tich gimo kelano
kidhi to titij kik tij owadu. Notemo wacho ni kidhi kuma itiye ni to ilawri gi jomoko, we roko ji, bed ng'at mong'e ni mae gima okela ka, mae gima onego atim, tae mondo adhi kama chielo, or kata mondo abed gi jogi e yo makare. Ing'eni joma watiyo godo gi e joma wadwa budhogo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 11 kata saa 2 in idwa bet ka nyaka saa 3 otieno. Kapo ni ng'ama roki kae to ok di bi e ofis, gima dawach ne ji ni kar tich e kuma wabudhe kwa nene moloyo kamoro amora. Ot kwa dhiye tinindi bang' seche 2 tisenindo. Kar tijni onego bed ni wakete mondo bed kamoro ma ng'ato ok luor biro tich. Jatiji ok sikre yambi ni iye kae mondo mi obare tich nikech opara para ni kawuono idhi riwa gi assignment moro gi ng'ane ka ng'ane chande to ng'acha chandaga. Mondo mi jatich kik luor riwruok inyawa kata mana tich ma safari nitie gi. Idong ka samoro ng'ato timbe ne galagala. Koro kopang safari tinno ka ji koro ok dwa kikre jowacho mani I will drive myself there. Nikech nitie ng'ato iye ka ma timbe ne richo, weche ne be richo. Kata ka ji obet kama ji ochokre kata gari. Onego bed ni waketo kar tich bedo kama ber ma kata in ka ng'ato timo ni gik mitimogo to kiwinj matek. Wan joma nigi thuolo mar tayo jowadwa gi, wabed joma nigi muolo kendo joma nigi ng'uono kata winjo, nikech ji nyalo biro kata iri gi weche moko machandogi. To kik wabed joma dismiss ng'ato ni mago an bedo ni onge medno we wachona an kinya dwa neni ka saa 2. Mago gik mamono ji hero tich, gichalo gik mathindo, lakini bono ka ng'enyne ng'ato chunye chako ol ni kara kae mar yie to koro gima thin ni ema ng'ani ok dwa miya thuolo mondo mi adhi elo kamano. Koro aparo ni wan kaka joma tiyo ma jotelo samoro imiyo tich bedo mayot, tae joma tiyo gi jowadgi gibe wami kar tich bedo kamoro minyalo mor tiye. Kiweyo kamano to nitiere wach ma jero wacho ni toxic work environment. Un kaka jolony tayo jotije, ere kaka kuyudo ripode ma kamagi tuduogo mu kony nikech magi gin gik ma bende kaka iwacho nitiere moko manyalo miyo ng'ato we kata tijno kata koro dhi mana bede e ot. Nikech tinde bing'eni tinde wach mar mental health, paro makare iyudo ka nyaka ibiyud ka intiere e parono makare kaka dhano. Koro nitie samoro king'iyo ni to ma nitie kaka otera sipidi matin anyalo kata we. Ere kaka un kaka jok matayo jotijegi udonjo muwinje weche motenre kod loso lwasi makare mar tich ne jotich? Tinde ng'eny higni makoro kalo apani 5 kata gi wiye kamae, ng'eny kambegi kawo weche mag ketho lwasi mar tich gokang' matek ahinya, manyiso ni kochiw report ni ng'ani miyo kae ok bedre. Mokwongo inono, ibo nono ka ng'eny kuonde mitiyegi ichiwo hotline kuma inyalo wache wechegi kata kok iwacho nyingi. Mar ariyo ichiwo kata mana email address minyalo wache, inyandike gini inyalo pimo sigana mar kaka notimre ni. Mar adek ijiwo jotich mondo wach kata gik magineno, ok gima otimre ne, nyaka gima gineno. Mano be miyo kech samoro nitie jomoko minyoro to luor. Koro ino ka ng'eny kembe tinde wacho ni wach nyaka mineno. Kineno to kineno kikiling wachi ne walu kapo ni en adier to ne wachiw hukumu mar ng'ato no kako nego tim. Koro gigi ng'eny gi ok kawo ga mayot tinde. To gima ng'eyo sani e piny masani mwadake ni non ka koriembi tich e yore mag local lwasi mabed ma kech ne ji makoro knya tiyo. Tinwang'o ka ng'ama dwa ndiki machielo cha mago tinde lokre questions iluongo ni background checks. Tinde mago iluwo ma page ni to ramogi manitie cha nitiyo ga gi ji nade. Tinwang'o ka wach ni ng'at moro ma kite ne rach ne miyo ji bedo kanyo ne tek, to inwang'o ka koro ng'ato ok dwa ni mondo ting' mzigo no okel kuma entiere. Koro onego wabed ni wan joma tiyo kik wabed joma miyo kamitiye bedo mok bedre. Ok ober nikech omiyo ji neno matek. Kar tich kende
tek, tich tek. Onge tich mayot, tich tek. Koro ka tich mondi ema osebedo matek, kik wami kar tich bed matek tije mokelogi. Sama ng'ato wuok e tich koro watiko dong gi dakika moko adek kende. Ng'ato wuok e tich kata kamano ni iwacho ni nitiere samoro report michiwo makata un samoro buogo nikech choko chal gi momiu ang'wen mamoko ka. En odwa pogore matin. To ponono ni makaka be ne ok oyudo mabeyo gi. To yudo mana achiel marach cha. Ugi kanyo koso poro dhi mbele koso dhuno ni tang'o manotimore mar ng'edi nikech koro ere kaka idhi ng'eyo ni kata achiel ni oriambo kata wacha adier. Ng'enyne kitimo reference, kitimo lu kaka ng'ato ne tiyo, ok yot mondo omi tich ka ng'ato achiel kende moduoko. Ok yot. Ng'enyne ibono ka gin ji adek nyaka abich kamae. Odd numbers usually, even odd 3-5 kama. To ok yot mondo ng'ato achiel koduoko, tibono ka pod ibo rita. Ibo rita tibo nyisi ni nyis jogigo. Keche ng'enyne kwa seche ndalo ma atimo tiji kailano. Tabo nyisi seche ma nyisi ni miya nying joma wanyalo wuoyo kodgi. Tabo nyisi ni nyis jogo ni andiko negi. Mondo mi keche duoka ok onego ni en gima kawo juma achiel. En gima kawo seche 2 or ndala achiel. Samoro onya kata gombo goyo. Nitie joma gombo wache simu. Nitie ng'abo nyisi ni an ok adwa ndiko. Adwa pimo nigi dhoga. Koro opimo ni gik ma oparo kuom ng'atno. To nitie kaka iboneno kisekawo adeg kata abich gi. Iboneno kata relationship kech ng'eni ok en joma ni report gi duto. Tie jomoko mani supervise mani moko bende chalore gik ma giwacho nyalo chalore. Yes, nyalo chalore. Koro ng'eni itiyo mana gi wi kaka ng'ama somo gigi ni ma nyalo bedo gima opogore. Moko nitie ma kech manyaka ipenje ng'ano ni to dawuoyo kodi mondo mi ilera ni to gimi wacho kuom Lydia ni to miya nonro moloyo kanyo. Samo ibono ko en gima rach ahinya. Kondike to osomre marach lakini kopim nigo to wacho ni kanyo to nokoso lakini nodugo lokre tiyo ber. E ber ne ni yie kawe mondo isiemne ka kikobam kaka nobam cha to mi thuolo second chance mago nitiega. Ng'eny ji bro mi second chance ni sani to siwuok ka lakini kikwasike sire yorni mondo bed ng'at ma dhi maber. Tom kwatieko ere ber weyo historia maber komiti. Koroni wuok e tich kata tich opasore lweti. Ere ber ni adier kiwuok tiweyo ka ni maber no ka kuonde moko jandiki ni kuno ni donjo ka kiwuok to yie iwe ka okorach. Abo wacho gima wuono ne nyisa ni ber weyo gik mabeyo kuma nitie en ni okibiluor dok kuma ne ae. Kiwinjo kiluor dok kuma ne ae to ng'enyne weri gi toxic environment ni mana achiel kuomgi. Lakini kineno kiluor ahinya dok kuma ne ae molo kini ng'ama nene gi yor ndadhu ginene tich maduong' to ng'enyne ok ni ng'at maber. Koro gima dawach ni wabed ni watiye e yo mo kiluor dok kuma ne ae to kiluor romo gi joma nitiyo godo ndalo machon. Wach mogik watieko. Wach mogik wamed sirore particularly moloyo ahinya kuom joma samoro tich lal negi. Kik wanegi kaka joma welo. Kata kaponi abiro ga dala dichiel bang' higni 2 to kula duga abet dala dweche 2. Udhu mose nyawadu to wuoda to in nadi. To beti gipenjane to in ka to ni in kanadi to tine to nga ko yie pimoni to pimni. Moko tipongo gi wiyi ti iseni wuoduma. Koro ok wadhi wawuothe kober kae mondo wapime achiel 2 moko ti imako nyawadu tibono kobo molo wanje machuo ibono ko wabudho mondo mi wayaw chunyo mondo wawach gik lego ne jowadu. Erokamano to koro mwajang ma kanyo to Marodi jalony e tayo tich winjo ko tayi makare kaka winjo bedni ibedo e tich to ponono pasore lweti kata kopono rumo to ntiere ngima bang' rumo mar tich ok en giko mar ngima. Kata kamano ka ruoth pod oteli inyalo yudo kumachielo geno mara en ni yudo puonj makare kotenre kod ngima bang' wito tich. Anenda many piny twak moro kawuono pani oromo kendo saa 3 e chenro mar oimore kama okelo ni weche manyien ne Ramogi TV med kete mana ka Ramogi TV nyinga Lydia. Okay, oriti masana.